Tom nitie wechego motenre kod arita ma bende adwani ema wagurie twak ma kamae. Ere ranyisi mwinjo bed ni ng'ato kata jasiasa bedogo mar chako tang' kotenre kod lwasi mar kamoro amora ma ji ochokore, nikech waseneno ka sani koro oganda chako bedo gi luoro. Kata iwuotho mana kendi samoro to ineno ka nyalo bedo ni matek. Ranyisi mage ma ng'ato bed ni ng'iyo mar tang' bedo kata konya mondo bed motang' e kuonde ma ji rombe gi mas wechego mag rochruok kaka arita nyalo bedo kotenre kod siasa. Ing'eyo discipline ma piny to wuoga kuom jatelo. To kine ka jatelo mosodonjo gi joma nigi runge mtoka, endo pis no dwa yudo kanye. Iwinja. Koro ka ene manyako kwongo we wuotho gi joma nigi runge mtoka. Ene manyako kwongo we oro ni ji joma goji. To dhi bedo safe. To ka ino wono train ji, to ng'ama chielo cha be nyaka train ji. Iwinja. So, and again, nitie gimoro ma kosotimore. To kata kihero ng'ato, rit result. Result to guide. Inyalo moko mach ma in midong'e. Kata makuodo wiyi. Gik mosotimore e Kenya karicho. En gimi betie piny. Tirango no moving forward en kanye. Emo mineno ko kadwa dok chien. Kata wach wero kadwa mulo backward. I don't want. Mano wawen Nyasaye. But moving forward, en serikal nyaka monitor CCTV. Secondly, ni serikal nyaka kaw bunde mane lwet ji duto te. Mondo ng'amime bunde ng'amo qualify. Umi nyaka police tich matek nikech ng'ane me bunde. To chako bende o recruit ng'ama chielo kendo me bunde. Inwang' ka youth ma itiende go mabe onge gimong'eyo. Ajawacho wach moro kae. Ni piny luo sani ng'en ki luongo ji ni dwa migi tich tikwa gi certificate. To bro nyisi ni ng'en an ga 1992. To 1992 no pok nonyuole. No an ng'en oriembwa 1992. To ndalo ndo ne pok onyuole. I'm telling you for a fact. Ngeche ni jowa dwa dak mriambo maonge tiende. To awa bed joma beyo. To a exhaust process mantiegi. Mani wincha wacho ni jakom kadwa konyo piny. To kwongo duok GTI. Government Training Institute. Gicha name you induction. Momi ng'enu mapinyu onegi lose maber. Kamigere kik bad jakom otenwa gine piny luo. A lot of things will come up. Jibro de kacha bro yudo rieko. Jibro ng'eyo kaka loso piny. Jibro ng'eyo gimomiyo rito pinyu. Without this, ke sani ndiko bo ng'ato retire to ng'ato kia kata gimomiyo ni serikal. Emomiyo gi weya bal, emomiyo kwalo piny gi, emomiyo we are in a total mess. Iwinja. Emomiyo gima nyalo wacho ni kalure gi manyotimore ni moving forward. NSIS ogi politics. Mane gima rito ga piny nikech kacho teri ng'ama milongo na expert. Idwaro expert in economy, agriculture, any field, gin gi reason. Gin okobadho gi gik motimore gi, gin gi reason on the table. Why is this happening? To dwa konye nango. Mane mami nyano anka a Kenya kika wan jo border. To podi nwango sukar mwata mu Uganda iuso ugunjawa. Mano 75 kilometers away from Busia. Ipanu magenda dikara momiyo Kenya dhier. Pesa maji udama donjo fuko gi mabalang ma Kenya kokwane anywhere ginedi. Tingene chik to wacho no mana jok man kodhi mabora nyato nego bedne jo mani about 20 kilometers away from Busia border. Emo nego bedne chamo gimo a Uganda and both sides. To neni nyalo nwang' nyaka na romo go kongo majwala yo ginene yo kambani koni kaditi. Iwinja. So we can't shape the nation in that kind of thing. Koro gima duong' ma nyaka walosi, first of all, nyaka duok joma ni serikal gi GTI. Nyaka gi dog back in the induction. Without that, onge kama. Yes.